Manolo. Jadolo, jadolo. Akwayi mondo iland injili maradier. Nyiri magwenga, iwuondo gi hera, imiyo waketho utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo. Iwuondo ji gi injili Manolo. Jadolo, jadolo. Akwayi mondo iland injili maradier. Hey. Bot. Jari. Nang'o ba? Chal nade ba? Tang'o. Weche chando wiyi? Weche mage? Ng'ani ni Rashid Baruni owuonda bana nomiya od dau cha yawe kanisa bana. Sani ok omak simu lal ok ne. Rashid. Eh. Odawo. Eh, odau cha bwana. Itimo nade? An adwa yawe kanisa bwana. Ng'ama dayo kanisa? An ema adwa yawo kanisa koso ng'a? Apenje. Dwa yawo kanisa idwa timo nade? Ok adwa leme. Adwa yawo kanisa na ma ji biro leme. An e jadolo. Idwa nyisa ni owari? Korka war kano wae bwana. An kanisa madwaro bwana. Adwa yawo kanisa ni. Idwa lemo ne ji? Eh. Okodole, in ka yudi e polo, to kawuondi, a defect. Mana a kanyo sano. To kiwuoga wuoga wan ibiro mana yudowa kama iwewa. Wan kata ya tiduoga duoga yudowa kanyo. Ombori in serious idwa yawo kanisa? Adwaro kanisa. Odawa. Ng'ama duong' ma nigi kipande doseriamboga. In serious adier ni idwa yawo kanisa? Donge adwa yawo kwani kanisa iyawoga gi bim koso ng'er? Adwa yawo kanisa ji dwa leme. Ma in miyale. Atudo ng'ani. Koro Rashid nogoyi noma. Rashid ogoya noma kata simu ok omaki. To mano to odawa kata an anya konyi. To konyawa bwana yawa. Konya wa. Bwana koso bochende rent bwana. Chula bagina ng'o. Achulo ya, achulo. Sani? Mm. Ara dhi bet e puodho ma Burbonyo. Oh. Koro Keni cheka sa adi? Cheka sa 9:10 kama. Connect sa 9. 9:10 ka. Koro amanyi sa 9. Eh, manya sa 9. Oh. Kolewo to 10. Koro wadhi wawuo e dhiang' mineno. Oh, donge. Eh. Ya, aneni sa 9 bwana. Kik igo anoma bwana, abiro iri bwana. To kanisi no. Eh, wane kalwedo pamo to tielo hol. Ya, eh. Ai. Haya. In koro da ne giwe dhoot. Wala wala ni dhoot giwe nono ne ka giwe bunde gi kanyo koko tonde koko tonde Mate. rent ta kuon. Igoyo. Gigo gino bwana. Jogo bul ng'wech ga bwana to chudo to zi. Ai. Chudo bo kichudi. Gichudo kure ana mo mere mika. In miya odi koro mi tich. Bana donde kaka oduong' bwana gini nyatimo ji mang'eny. Miya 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 odni. Gino nyatimo kata ji 200. Ne ne kaka oduong' ne ne ne. Kaka ineno oduong' ma fake. Ma ting'o jomwengo 200, ma ting'o ji 400 bwana. Neno mae mae kata kibiro ka. Koro injili ma koro ioro kuom ji ka. Dhano warre matek ka mok chieng'. Donge in ing'eya maber ka iye owang'. Nyalo yalo. Kanisa okele mirima. Ai. Oboto. Wan to ging'iyowa kata yalo yalo gini, wadhi adhiya to onge gima iyalo. Abi nyaka yud cheo cha. Ah, ah, mano in be donje. Koro mae mta. Koro manya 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 radebe. To chak loso scene kaka koro wachako timo operation. Radebe to yudo yot. In ka kanisa ot kisemiyowa. Radebe yudo yot. Koro wano many rent. Ah, ok anyal goyi no many rent. Omera, nachako konyi karang'o? Koro ng'ato e lando. Lando kanyo. Omboto. Donge nichako in koro. Kanisa. Ah, Kagua. ber, ber. Sasa kifule monego amayi ni manyien ma to mar jok. Ot koro iseketo e lwet jadolo to bi. Sawa, wabongo bwana. Sawa sawa. Oi. Ot maduong' manade ni jogi walo ni maduong' malich manade ni yawa. Ai. Hey. Adwa miyo negi odni tich ka giwalo. Adwa miyo negi odni tich maber ahinya. Rajabedo to koro ere mondo obi one. One kanisa wa monyuol manyien ni. Aswero. Pok inindo to abi we kaliel. En ang'o atimo? Weche moko machando matindo mek kanisa kocha. Ang'o machando pachi? Weche matindo tu mek kanisa to. To wach mar yawo kanisani, ere kaka nobiro e pachi? Ma tije ng'eny ma ka yuto be itin, tije ng'eny minya tiyo. Mokwongo. Mar ariyo, ok owari. Ang'o mane obiro e pachi? Wachna mar yawo kanisa noa mabor. Mokwongo nayudo simu nogochna gi wasunge moko ni ginyalo sponsor kayawo kanisa. In kata gweng' ka kise king'iyo maber, ji adi mobedo sponsored gi wasunge to omew, ojende adi? King'iyo Joash Waradho, wuod Yoga, obedo sponsored gi wasunge. Sani en plumber maduong', plumber maduong' Kenya kama sani en mana oko. To Larry, Ulari, Ulari, Peter Olari Nyabura, wuod Nyabura. Dugo bedo sponsored gi wazunge. Sani land surveyor maduong' marach. Kenya onge, onge kata Kenya ka. Koro ma en hawi mabiro dichiel. Koso koro awe wach mar kanisa ni mondo jiranda moro okaw, oyaw kanisa to oyud sponsorship. Omewu to wan wadong'. Kata in kiwacho ni ok owara. Ma wala. An ok adhi ka ni kia ang'o ang'o. Adhi ka ni loso pesa. Koro iwinja? King'iyo kata muma maber, muma misomono kijadhiga e kanisa. Iwinjo? E muma kanyo be nitie kama ondik ni Yesu nogo mjengo. Yesu nodhi ka ng'ato kigero gorofa moro ma gikunyo foundation. Ok ondiki. Nitie kuma ne Yesu ogoyo mjengo ma cho. Yesu cho ting'o saruru dhi go mjengo ka ng'ane. Yesu ting'o paw dhi go mjengo ka ng'ane. Iwinjo? Ha? Kata Musa musiko no, Musa manobaro nam. Musiko nobaro nam. Nitie kama ne ondike muma kanyo no ma ni nodhi ka ng'ato mobaro ne mama moro yien momiye chai omadho. Onge. Waluru muma tir. Wauru kelo pachwa moko manono manono manono. Winjo? Waluru muma tir. In kata king'iyo dendani, dendani anyalo go mjengo in. Ok anyal go mjengo. Kata in kiwacho ni ok owara. Ma wala. An ok adhi ka ni kia ang'o ang'o. Adhi ka ni loso pesa. Koro in kaber kaka chiega riwri koda. Bed mama kanisa, walos pesa. Koso awe kanisa mondo wathagre, koso ayaw kanisa adhigo mbele mondo waywere. To kanisa ma koro iyawoni, iyawe nikech sponsorship, kose nikech pesa, kose nikech wach lemo? Ing'e ni weche gigo mora amora. E gik moko gik moko ariyo weche gigo gin gik moko adi? Kanisa ni nayawo ne wach sponsorship to kendo nikech pesa. Ing'e ni sponsorship e pesa kendo pesa e sponsorship. Iwinjo? Kendo nayawe nikech lamo. Nikech ji lemo e iye. Iwinjo? Eh. To kar kanisa kanyo taonge sanga ni ibir mana kendi an wanende. Anindni joma mondo joma nono. Sani koro ipinga to kony kobiro biro ka sponsorship kobiro ka kokel ka. To bunu musiko ma konyiew pizza to eh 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 pizza kae. Haya, kony biro mana biro. Ng'elo chiemo. Pesa ae to kia. Haya. Okethore redio cha ber ma redio ogore piny ma malich ma koro ka moi bende kawuono adwa Eh, nyako bi ane ka. Bi ane ibed piny ka. Idhi nade? Adhi maber. Ya kure ma kata dala ka ok imos kata jin. Ae ot mwani. To inyar ng'a? Anyaro gendo. Dala ka titimi ang'o? Dala ka an chi Omboto. In chi Omboto? An chi Omboto. To inya kure? Gem. Inya gem, tipond kanye? Nairobi. Kata mana an awuon ikadho dalana ka ok nyal kata mosa ni in chi Omboto. Mano to ng'ama owacho wachno? Eh? Omboto tudego kure? An jaod Omboto. Dhoudu en dhoot mane? Dhodu en Stildo. Wacho ni? Stildo. Stildo. E dhoudu. Kine kifuo. Mjinga mama tumbafu mawiye ng'ich ma mojingore ma nya Nairobi. Awuoyo kodi rwaka mana marach kamano. Stildo. Ha? Erokamano sana jadolo. Yes. An koro ing'eyo nadwa weyi. To dagomb sana mondo kanyalore bi ket oda galam. Okay. Eh. Amor kawinjo mano. Mm. Ber ka jakristo Hero mondo olok ode hekalu mar Nyasaye kama bende inyalo lame Nyasaye. Koro En koro mana ni ka sama ubiro no to upare ni ati ni ugole chiwo moro matin. Ah, ok onyal kethore. Eh. Kiyudo yudo thuolo jadolo, idhi adhiya. Eh, koro juma ngeso mabiro ni wabiro kelo ni chokruok. Ah, kare ang' warom mana kiyudo thuolo to kare warom ma ot. Eh, to sama wabiro no be ipare chiwe gimoro matin. Eh, sani to nawuotho nawuotho nono but kayudo thuolo kayudo pesa moro to ok anyal koso miyi. Ya, to jokristo be kolimi to kik iketgi gi nyoyo ahinya. Ah, ok dhi kethore. Sawa sawa Chai moro pastor. ber kodwa gi mkati mowir maber. Haya pastor. Eh. Ah, ok ok dhi kethore. Erokamano. Ah, Asante. Eh, Nyasaye ogwedhi. Ah, bwana Jadon binti. Eh, ndiye ndiye. Odiga. Yes, karibu. Ah, pastor. Yes. Eh, idhi nade? Anti maber, adhi matek lakini an gi break. Okay. Eh, hapa ni ineno plasta mag odi cha. Eh, nitie seche mana adhi kono. Ayudo ka utiyo maber kabisa. Eh, ne pod adhi manyo chamo ng'adi ol moro kanyo matin. Okay. Yawuota go dog yudo kanyo. Ayudo gi kanyo. Eh. Eh, tich to ler. Simiti emodwa remowa. E boma ineno ka tieko kopra ma matung' kocha. Batha tar kocha. Okay. Lakini kibiro manri gi simiti moro to wabona time. Ah, mano onge wach. E koro, Eh. apani kasenyisi mano to koro gimokelo ka onego bed ni iseng'eyo. Ah, ang'e maber. Gonya. Ang'e ni idwaro gimoro. Chuth ber gi receipt. Eh, we we aorni gimoro e simu. Gir makia kata tedo rabuon. Tek rabuon gi pi. Koketi e agulu bing'e kochiek. Ha? Bibi kufwenyo kata rabuon ochiek, rabuon mitedo gi agulu. Ha? Kata rabuon motimo fijo, bing'eyo. Magi onge, magi nyiri ma ok nyal tedo dalana ka. Eh, dong namba ni an awa. Mogolo jaro jaro ni. E nying to an go mang'eny lakini jaro jaro mana miyo jo Safaricom. Eh. Ng'iya ne mano. Ah. Mano donge en? E ma to an gi. Bas. Picha picha na kende maonge message but ma to namba na. Jaro. Eh, koro gimano koro apani limbe na makasi natieko. Okay. Limbe na koro aneno ka chal mar rumo e odni. Eh, tapenji kapok idhi. Aduoki. Wach moro chando chunya. Eh, to ng'ama ng'ato wuoth ni gima odi chandi yawa. Ka weche polo in min gi email address ma Nyasaye direct. Koro weche piny gimane modi chandi. Apenji jalo. Aduoki. To wach mawinjo ni bende en adiera. Wach mane? Ochola nyocha okawo ngimane. Ah, gimitimo leo nosechwanya nyaka ibi dala ka ok imos kata ji gimoro amora kaka itimo ok adwar mano ok abi yie mondo mi iter dalana ka be mano gima dagi long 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 long, long. Nya nya nini kata ipasri na koda kae ipasri apasa dalana kar kae ok idwa mondo mi ichoma matin ka ni donjo e oda ka tikalo mok imosa tidhi yawo dho ot an to antie kae be ok idwa kata ni mondo mi inena kata mondo mi iwuo koda kata mondo mi imosa mano to ng'ama owachoni Omboto urado go kowuok Omboto mapok nodhi Nairobi nyaka nene. Urado kode kure? Ere kama nurado go Omboto? Baba timo ang'o? To gin mawuoyo kodi nurado kode kanye? Baba koso ng'eyo. Ha? Gik lewni machiko gi tikelo ka nang'a? Ne asenigi long dalana ka to dalana ka ok rwaga long. Baba timo ni ang'o? Mbaka na to kendo an mang'eyo maber kabisa. Kata naonge kamano. Ochola Ochola, dongo Ochola ma, ma kabisa. Yes. yes. Eh, Ochola ne temo Yesu gi ndawa. Ochola nowuok ni dhi dere Yesu kadagi. Ochola nokawo tol modhi e bungu. To koro kuma marach kata maber, Ochola norom gi thuol. Dongo duogo, pani derruok yot. Ai, mano ber. Thuolno ema ne chal kaka Nyasaye mokonyo ngimane. Eh, thuol bor gi Nyasaye bwana. Ma ok nodere, an ang'e naikra mondo adhi atim kata yik kono. Ama to bwagi. Bisechiemo e liete ahinya ne iyi. Ochola nonyodho iye, ah, in ipo ka wuoyi. Awuoyo mana ei Ochola. Tipano Ochola ne dwa dere nang'o? Ochola gimomiyo Ochola ne dwa dere ne en Omboto. Ni Omboto okendo to Omboto wuoyi matin to en ng'ama duong' to pok okendo. Ting'e ni Ochola ting'e rawo nonyono ga dhoge. Kata Omboto nokonyo akonya winjo ni waygi moro ema opo ko orese. Omboto nyocha okendo. Eh, macha to ok dhako, macha dayo. Otegno. Lewni mirwako ni rachna, lewni macheko. Ha? Kata na mama mamino mamino cholo ng'e lewni machiwo ok nyal wuotho go e dala to koro kibiro kod ti ti nonyuol higa mane ma karang dena ka dendi ojuol ma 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 dendi omakre amaka ma dendi ochil achila ni ha itimo manyenye nyako moti mojojiro kendo wachna akwed nyako moti ok nyal tero dalana ka lewni macheko morwak in gi ready ready made magi jiri manade kine kaka ibet iywaye ibet iywaye mondo mi obed mabor chal ng'ama onyiewo nanga e bucha inyiewo magi lewni macheko gin gik minyiewo e bucha bucha ma kong'ol ring'o to ng'ol chuth ok bawre be ok medre tich lo Oyino ok iter dalana ka kata iywag mi pi wang' pi wang'no ma mapong' mana kikombe ndo ok ok ibi gino dalana kar kae Eh, macha chumbre. Lakini mane mare wada. Ombota gik go ka onjawa e kanisa kacha gi pasta ma wendo. Nawinjo. To koro ing'e gima timre pastor. Omboto kare in mi Omboto koro yawo kanisa ka. Koro kaseywayo gini. Omboto ne dwa yawo kanisa. To nonyise ni ok onyal gini, ok onyal yawo kanisa kapok okendo. Mano emomiyo Omboto nokendo mondo oyud thuolo yawo kanisa. Mabo oseyawo kanisa, mobilization dhi mbele sani. Omboto oseyawo kanisa. Eh, to gin wadi gin wuoyi. In nyak in kata ka neni ni nyaka bed gi sofa set moko ka neni ni. Nyineno bong'e mang'eny. Molo nyige mkono ng'e mang'eny. In ok anyal yie. Onge, onge fadhe. Mago ne chon. In be ma winji oko kae. Ang'o? Kwani Ang'o ma onge? Kwani nyako ni mutamo chola kendo. Mago ne chon. Okay, kara itane ka itane gi chiegni Wuoth idhi gona passport. Agam chunya kae. Wuoth idhi gona passport kucho. Twadi ga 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 ne. Jingan. Omboto oseyawo kanisa. Eh. Dongo oseyawo kanisa? Kar kanisa kanyo to dobugi nade? Eh, dongo oseyawo? Iwacho ang'o omera? Iwacho ni Omboto oseyawo kanisa. Ma mobilization modhi mbele. Eh, to bwana dibuoka buoka bwana. Aw. Yaani gino kai inde. Na idwa ni mile jodolo ber kani e gweng' mang'eny bwana. Ibende yude kanisa ma in kimako koni to Omboto bo mako kocha. To gweng' wadhi adhiya maber. Wadhi ma fine thank you. Apenje ka gweng' ber ka kanisni ng'eny. Ok ni kanisi ka chieng' moro itho. To koro wadong' ni waonge jayalo e mtoka. Ah, amisi. Pastor, da koro ichal pastor, koro ibuoka buoka ni. High school wada asenyisi wach kaka dhi koro. Ando kaka iseorona pesa no, pesa ema okela ka. Ma to koro aneno ni koro limbe na osemna go. Kwani in ng'ato koyawo kanisa koro mano rach ni? Injili nyaka yala yala bwana. Injili nyaka yala yala pastor. Kok iyale to ng'ato nono biro yale. Eh. An ema Omboto obiro njawa kama. Obiro monjawa e kanisa na kageno pasta ma wendo monjawa gi pasta ma wendo. Ndugu nochuodho odhi olal. To chuodho nyocho ne golo sadaka maber e kanisa kar ka. Kendo ne gikelona kata tong' crate achiel. Ma an amadho mana chai gi tong', okinyi kokinyi to chai gi tong', okinyi kokinyi to chai gi tong'. Ah! Nyasaye achiel ma ok timre. Omboto ok cham. Omboto ok cham. Omboto biro yie ni an ng'a? Jadolo, jadolo, iwona digi injili manolo. Jadolo, jadolo, akwayi mondo iland injili maradier. Nyiri magwenga, iwuondo gi hera, imiyo waketho utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo, iwuondo ji gi injili manolo. Jadolo, jadolo.